All right. Welo mag duond buche mag siasa ere kaka IEBC biro donjore maneno ni welo gi otimo reyo makare ma ok okelo wedea to bende kopogore kod mano wachni mogik ka watieko twak bang' duoko penjono. Article 88 ne omiyo IEBC thuolo mar ng'iyo kaka political parties timo primaries margi. To sana ibiro yudo ka IEBC ok dhie e pap kucho mondo ging'i kaka political parties timo gigo, to ibiro ka role marwa maduong' en ni seche ma gisetimo nominations magi mag primaries, warito mondo gi submit their nomination results. And seche ma gin gi disputes, ibiro ka gibiro bedo gi gimiluongo ni political parties dispute tribunal ei party gi kanyo. Ka gi bedo gi dispute ei party gi kanyo to gitemo yalo motamogi, to gibiro biro kuma iluongo ni political parties liaison committee. Stage no koro ibiro yudo ka ema IEBC bende biro bedo gi political parties liaison committee, the ORPP, and gibiro temo mondo gi resolve the dispute mantiere mo arise from the party nominations. To kopo ni kanyo winjruok ochako otamore, temo ibuinjo ka ng'ato koro nyalo seek opinion of the court. Ng'ato nyalo dhi e court ni koro ose exhaust the committees mapiny ka koro poro nyalo dhi mbele kodhi e court wacho ni ne obed aggrieved in one way or the other. Right. Koro mano e role marwa mwa play kaka IEBC. Okay, wachni mogik ne jogo mapok ondikore kaka jogo ombulu kata joma diher mondo owil go ombulu kuonde ma gigoyo ombulu e Nyanza. Wachni mogik minyalo nyisogi kinde ma ndalo 30 nyocha nochakore chieng' wuok tich. Odiochieng' ma kawuono en chieng' tich adek, nyiso ni ndalo adek koro kalo. Wadong' gi ndalo 27. Ang'o minyalo nyiso oganda mapok otimo ma e ndalo 27 modong' ni ka watieko twak? Gima dwa wacho kanyo kendo mapok ne oyangore ahinya en ni seche mwatimo voter registration nitie kuonde ma ok time ma omiwa thuolo kaka Elections Act section 5 wacho ni nitiere kuonde ma ok time registration sa asaya man wan gi gimiluongo ni by election kuondego kata petition in court. Kaka sani wan gi kuma iluongo ni Poro County Assembly Ward in Samburu West, in Samburu County. Wan gi Endo County Assembly Ward, gi Marakwet East, mano ni Elgeyo Marakwet County. Wan be gi manyotimore machiegni Murwa Dikir in Narok County. Wan gi Malava kanyo wantiere gi petition in Kakamega County. Wan be gi Mbeere North kanyo be wan gi petition in Embu County. Koro kuonde masomogo kanyo, kuondego registration ok dhi mbele nikech omiwa chik Act Elections Act section 5 ne ok wanyal timo registration kuonde machal kamago. Wachna mogik en ni mana kaka waseneno ka jo-youth owuok oko ka gigombo mondo giket duondgi e yiero mabiro, wan kaka IEBC wamor mokalo nikech wambe wadwaro numbers go onego giwuog oko nikech the future of the country depends on the youth. Koro seche ma youth nyalo wuok oko mondo mi gibed kaka jogo ombulu, mano e kaka gibubedo mondo gibed gi duol tend piny mabiro no, kech jowa mwadhi yiero gine ma gidhi bedo jotend piny. Koro youth mekwa nyaka wuog oko mondo mi gimbe gibede ei tend piny no. Ka gibeda beda chien, then the country will not have direction in terms of generational change. Koro nyaka giwuog oko mana kaka gitimo no, kik gidog chien. Erokamano nya